piny en ng'ado gima iluongo ni DSA, men daily subsistence allowance, ma en pesa ma ji dhi godo gi atamalo 30. Wach mar pesa mag wuoth bi atamalo 50 ong'ad piny. Nikech ing'e ni mano e gima ne diyo sirkal ni koro ka ji odhi wuoth to nyaka ichulgi. Ka giwuok to nyaka ichulgi. Osara be nitiere ka. Mano ok dhi konyo. Mano ok dhi konyo nikech gima koni ni gowi kao siling 30. 70. Idong gi siling 30. Gima jo Azimio wacho ni, gima jo bipartisan owinjore no, ni mondo waduok DSA piny. Ene 30 mane gidongore ni. Lweny ni ga siling 70 madhi gowi ni. Kapok imulo gowi ni pok irango iye ni bodok piny. Kata koro murango ni corruption, ni pesa ma jogo wuotho go piny ngima, en mana siling 30. Ok bi konyo. Kech pod Ruto bro madok ir jopiny, omed pes mafuta, omed pes osuru michoko kuom jopiny. To kendo anyalo nyiso jothurwa sani gi chir motegno ni dwe manyien tarik 14 Disemba pes mafuta dhi bet siling 240. Mana kapo ni giboyudo pesa moro mar stabilization fund mondo koro gindheyego mondo dong mana 217 minus esanini. To mago gin gik ma jogi timo nikech gowi inyogi. To japiny onge gima yudo e wechegi. Koro ka wadwaro bedo gi adieri kaka jo Kenya, ni wadwaro gima konyo japiny, manyuru ang'o momiyo jogi medoga osuru ne japiny. Kiseyudo reason momiyo osuru medoga ne japiny ni, then ji dok chien ni en wach mane ni, tirango iye. To kisestatua gino, tiboyudo kata koro medo osuru ni, pro dok mana piny. To gisani, kaka gidhi ni, gima gisewinjore en kombe magigo. Mano kende. Kenya Kwanza oseyie ni kombe go amiyogi, Azimio be chal moyie. To jakom to wacho ni ento borito mondo gitimo duond bura margi mar jo Azimio tarik tich ang'wen en pok